Neno teko mar Nyasaye, wacho pile ni teko mar Nyasaye oklo. Koro wadonjo ne weche mag ohala. Ni riwruok mar jotije matiyo e sekta mar matatu kaachiel kod riwruok mar derepe kod makanga mariembo geche madhi e safar maboyo. Koro buogo mar luongo ng'anyo kapo ni weg nyamburko magitiyone ok oyie gi dwaro margi mar kawo osara margi mokuongo, keto mauta e gari kaekta bang'e gimiyo wuon gari pesa modong'. Riwruoge koro lieko ni ne ok oluongi e mesa mar lalruok ewi nengo mamalo mar mauta, kata obedo ni gin bende giwinjo pek kaluwore kod medruok e nengo mar mauta e pacho ka. Joyce Oduor nigi ler mar wachni. Solidarity forever. E kinde romo margi e magawa moro bore Nairobi, riwruog jotije mag sekta mar matatu ywak ni owegi oko e lalruok manyocha sirikal timo ewi nengo mauta. Kane oluong ji ni mondo ji obed piny, jok mondikowa ne gidhi bet bugi yalo kaka gin, kendo gin giwacho ni gin giongo shida moro amora. To gima ber no wan ok nwaluongo ng'anyo, wan kore aka odwa luongo, wabiro luongo ng'anyo kok wawinjore. Gimomiyo adwa ni wabed piny nikech sirikal bende kiaga ni sekta ni nitie jok mang'eny ma depend e sekta ni, kendo nitie jok mang'eny matiyo e sekta ni. Kuom mano, giramo mar bedo ka gichulore osara margi mokuongo bang' tich, keto mauta e nyamburko, kaito bang'e miyo wuon nyamburko pesa ma odong', gino mopogore gi kaka gisebedo ka gitimo. Sani wawacho ni ka jariembo nyamburko ok ot, to ng'e ni kochopo otiyo botieko tich, to gimokuongo okawo msache, oketo gari mafuta, pesa modong' emomiyo wuon gari. To mano emo gima wawinjore. Jotijego ma oriwo derepe gi kondakta osingo siro jowetegi madibed ni nyalo geti gi joma ondiko gi e tich. Solidarity rally call marwa en ni kimaka achiel, kachiel ohinyre to ihinyo jogo te. Koro on wabiro chung' dereva moro amora koriembi tich to wacho ni ka en sako makamoriembo dereva achiel kata dereva ariyo tich, to wabiro wacho ni derepe te kigiti. Dwaro margi en ni winj duondgi kendo kaw pachgi ewi weche mamulo sekta no. We are not here to fight the government. We just want possible solutions to the fuel crisis that is affecting the industry. Most women working in the industry are single mothers. People are playing the vital role of father figures in their houses. So, kindly, the government work on the fuel crisis. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.